Ramogi juang duto ka achiel kod jopur niang' kamoro amora ma untiere, kochakore Kwale, Sukari, Soni, Chemelil, Moroni, Busia, West Kenya, duto te. En morna makende odiochieng' ma kawuono nikech wasebedo ka wayware kata wasegolwe ni maromo chiegni higni 10 kawuono nyaka ne keth sugar board mane waduoko e AFA. Omiyo en morna makende odiochieng' ma kawuono ni an achiel kuom jogo mosekedo motegno kabisa mondo ne wayud chik ma koro president nyoketo e lwete ni. To kasetime kenda, wasebedo kwa time kod Kenya Sugarcane Growers Association, Secretary General Richard Atiang Ogendo, kendo agone erokamano kuom chung' koda kata kuom chung' kod jopur ka achiel kod wabunge magwa bende ma wasebedo godo ka kod kacha. Ka inyalo paro ni ne sugar bill ni nonego kadhe bunge mokadho, to nodhi ma kuchopo dong the sitting mogik, to governor ma Siaya Honorable James Orengo nodhi mondiko barua manochunge manodok to zero. Kendo nyochako chake ago mokwongo erokamano maduong' ne jopur mosechung' kodwa, wabunge mosechung' kodwa, to maduong' mogik ne ker mar piny Dr. William Samoei Ruto. En ng'ama wacho to kendo timo. Gimo notamo Uhuru Kenyatta timo higni 10 kwaluorore aluora, William Samoei Ruto omiyowa higni 2. Omiyo gi lweto duto te waungo sirkal Dr. William Samoei Ruto, kendo anyalo wacho ni going forward, Joyce, sugar industry koro nigi gimiluongo ni pesa. Kanyo president oseketo the sugar bill into an act tarik 1 dwe ni, kendo nyoro no tim gazettement, special gazettement manotim nyoro manyiso ni the Sugar Act now is on operationalized. Number 1 en ni nitiere osuru, pesa michoko ma en 4% mar sukari moregi e kambe wagi duto te patan. So en pesa ma onego bed ni ichako chok kochakore odiochieng' ma kawuono e Kenya duto te, e kambe wa duto te, kendo en pesa mabedo in a consolidative fund mabro bedo run under sugar board, to bro bedo managed gi committee, sub committee ma bibro losi bang' koseyier directors magwa. Omiyo atua maduong' mogik ma wagoyo odiochieng' ma kawuono en ni koro wan kod bunge mar jopur niang'. Jopur niang' oyudo thuolo mabro yiero directors magi 5 madhi bedo e board no, kendo pesa bende koro ichako ng'adi e kambe gi duto ma chako bedo saved to manage and run the sugar sector, Joyce. Tiwacho kanyo ni nitiere omenda mano mar atamalo 4 mibobed ka ichoko. Pesa ma kamano bro bedo ka wuok kanye, to ere kaka bro bedo ka okonyo, nikech kaluwore kod mano wantiere kod omenda obedo ka